Tungoni mbak ndalo Wednesday edition kama wacho gani mine nyalo kachiel kod weche love. Kane pok wadhi break kacha chande ne wanyisi ni wadhi bedo gi wendo nyakora Mugajwang. Wantiere kaendi gi wendo. Ok wadwa ni mondo wadhi mabor ahinya. Usewacho, usepenjo, usedwaro. Kawuono wantiere wacho gani paka madhako romo gi sibuor madhako. The Catwoman means iluongo ni sibuor madhako wenyewe Akothee in the house. Akeni penjo mane madigom penjo Akothee. Iluongo ni min Vesha, min Ru, min Oyo, Jaodomosh. Kawuono entiere kaendi. Penjo ma intiere godo no endo ore ari adek auchiel nono. Wantiere gi Facebook page mar Ramogi TV, wantiere gi machachande mar Lin Ramogi Nyanyakach. O sample gi aworo kakuoro message. Kane wakuno ni Akothee in the house, be uore ndi Lin isa ni gi teach matek e studio bi kachachande. To kata kamano wabro somogi. Sibuor, karibu. Asante. Mashigni kabisa. Erokamano. Congratulations. Nyingi chai malungo tek. Wachno go kisungu Mrs. Schweitzer. Wafol kidogo Mrs. Schweitzer. Okay. Awago wacho ni Mrs. Obosh. Mananya lokalewa hinya. Apari mokuongo, poch gi pak kabisa. Erokamano. Karehera nyalo loko ji. Mapenzi mpya. Kauni yom sipwa. Ayom donge? Yes. Nyale. Mano love. Nyakora Mugajwang mana kaka ineno ok en miriambo en adieri wantiere gi Esther Akothee Okeyo mong'ere ni Akothee. Adwa na chak monda penje Akothee. En mobonyiso wa nying ma mondo wati godo. Nikech ng'eni en ga two personalities. Wan gi Esther Akothee Okeyo, wantiere gi Akothee. Kawuono akeni mane mwatigo koso wati kod gite. Wanyalo tiyo kod gite nikech Esther Akothee Okeyo apani jo bank mong'eyo sama gidwa chula. Okay. To Akothee maloso pesa madonje bank. Kora adwa ni wachaka pok Akothee nobiro. Koro wachak gi Esther. Wachak gi Esther. Kamano. Esther odongo nango primary somo kanye, secondary dhi kanye. Pimnwa mbaka mari kidongo. Okay. Iluonga ni Esther Akothee Okeyo kapok nwachako higani. Sani to koro iluonga ni Esther Akothee Schweitzer. An miyo manigi nyithinda abich. Dak notemo chanda kidogo. Nonyuola e dala momeo. Baba wane ndio, mama wane japuonj. Omiyo nadonge ngima maber. Okasandora. To gine pilka mag mielo yondo sister gigik madhi kamago gi go Omega 1 Migori nasomo Nyabisawa. But my background ibro yena kizungu mekiji asomo kidogo. Koro baba one tiyo lodwa mane omiyo an gi passion mar konyo jotrukana nikech ang'eyo ni kono ero kech ng'enye. Adongo kono kata dho Turkana wacho kiasi. To kwa dugo koni ta donje secondary school ma Nyabisawa. Kaito mila mama ko nyithindo manyiri no maka momiyo na we school e form 2 in Nyabisawa. Kana romo gi wuon Vesha to e kiche anyathi ma ja SDA alemo emomiyo kadonje weche mag kongo gi ndagla gi ndawa gi gik madhi kamago. Kicha have a very strong Christian background. Jonyuolna gin jo SDA. Jo kadawa be wan jo adwen. Mage gik mose shape Esther to who she is. Nikech thum gin gik manyalo miyo ng'ato ing'eni kija thum ti ng'ama ji pako ji weri ti ng'eni ng'ama dhano ka ji paki to wich rach moro donjo ni kidogo. Ng'ama ja thum en ng'at ma is struggling in between janeko gi ng'ama riek. Koro ja thum en na janeko ma is packaged. Makoponi oonge gi basics of a good foundation. Temindo ka gidonje gik machalo mer moyuma makoro gi ketho kata gimane ber manose losi. Mama wa iluongo ni Honorable Unita Okeyo, and very strong in politics. Baba watu koro sani tuore. Tanyalo wacho ni they gave me a very good background and mane momiyo akwayo jonyuol ni kisenyuolo nyithindo to koro nyaki chung matek mondo mi nyithindo gi the best foundation makata ka chieng moro gidongo to nyaka gipar chien kuma ne giaye. Nyamiyo kamiyo nyaka bede ngima nyathine especially the first 1000 days. Ndalo alufu achiel monyuola nyathi mano higni abich nyaki nyuolna loso kapoda tin. Gwe gik moko gwe okombe wuotho duk mago to ko gik mago iluongo ni character development ma pinye mopuonja koro na manyo space. Lakini kaondo koro in gi Esther Akothee Schweitzer ma jaod Schweitzer ma min nyithinda beach. An gi nyithinda ariyo ma yawuoyi ma wasunge achiel ja Faransa
machielo ja Swiss boke nyal goya nikech kata mana ng'ade bana Kadori wacho ni dak ka tek titemo machielo tan gi nyithinda dek manyiri manyika magambo mana nyuolo kokenda no kenda kanyako matin nitie gimi wacho na chien kacha chakon ni ng'ikni moro no makika matin mi nyuol ka ine form 2 yes. Adwa ni tera life nikech mine nyalo ka wadwa ni wajiwo nyithindo manyiri kata joma mine mosekier nikech kikier to mako dhano moro amora mano korka dokna school aduoko ne minwa erokamano kabisa nikech mama wa o believe in somo kendo kata king'iyo gweng'wa kama ae mama wa emogero school mar Kanyasrega ma nikech no believe ni nyathi manyako nyaka som okang'e gimomiyo no believe in this maybe nikech embende osemulo pesa ne ong'eyo kaka ng'ama dhako kanigi pesa kendo ka pichni ni ma pesa na momiya pichni kama momiyo wuoyi matin to otimanade onena to kana senyuol to kadi na adhi awera ni an nyinga ni tedo kana tedo kama gambo ni mane nyinga man ko ng'ama dhako ni an chiwo kelo ni mano kende gima in ko ng'ama dhako piny ok nyal luori nyaka kana senyuol to mama wa yuare koda modoka skul asego Kanyada kuma bro dhie on Friday wantire gi half marathon mar the Ron Antelope mama wano neneno kanyako mariek kate skul ano kasom ananyuol ng'ama mariek makata okasomo ne penj to kimiya otas ta woya nikech I'm a very attentive person and naturally intelligent kama mote modoka skul asego Kanyada kasenyuolo nyithinda ariyo adek nyara mokwongo kata wuoda mar ariyo notho kata nyuolo nyako mar adek ru kaito mama wa okawa oduoka sikul ne lit ne koneno ka nyithindo ma wan go skul odhi e university to ambe kaka ng'ama dhako kana dhi limo wuon parwa skul tano nyiri mna somo gonya bisawa kadho mo kizungu mana nyiri kwanya kizungu bakati kora nang'iyo madhogi kaka dhi nikech an koro kanyal explain myself because of I also lost my self esteem ingeni ng'ama dhako kise lose yourself to the world you have no control of yourself koro nagombo nyiri gi koro apondo wiya gini be kuot nikech koro ne gilich na gidung mamit anadung kuok koro kama modo ka skul taduga penjran ana koth adwara ng'o ngimana adwa donga ka ji duogo nyona monri mo to gito I also have a brain na anyalo timo kama you accepted koro, ni dogi I accepted na dogi ma jaoda no duoka skul adoga dia somo Wasio secondary dia chako gi form akunga chako gi Kanyasrega skul mane mama oyao mama ne choko nyithindo e gweng mon monyuol okono gidi nindok nyal mi wuogi mo ochako skul ko keto otero gigene she used to take her furniture mo achako matin kamano koro na wuotho gi tienda ka kanga high school kanga kuma na tede tadhi Kanyasrega it's almost 2.5 kilometers every morning kaduogo godhiambo nikech an gi nyithindo manyaka chiem nan gi chicha swekra moro kanga kacha chingoro kilima to wabro dhi kanyo chicha swekra no na yao matin kata for 1 hour na uso mena auso gine luongo nango cabbage auso le moko matina mondo sa ochiko ari daraja 2 gine awero koro achamo mana gine ne luongo nango nyinyo profit luongo ni nyinyo to capital na pesa michako go koro achamo mana profit mewiye to gine ne modong tadongo koro mena bene dung mara to da be thin koro na we omenda ni oko samoro ba yudo ka pusi yote mango oringo ochamo capital koro mane kaka na chako ma jaoda machon akia ni ex husband iluongo nango kizungu kikaluongo ni jaoda mangacha ka ketho od ng'ato iluongo ni jaoda machon donge wuon nyithinda koso ber wuon nyithinda no dok school embe no somo kaeto koro kotieko moyudo tich to wabiro Nairobi ma odong gi nyithinda dieri ma dok school ma tieko ma I scored a C+. Yes, in Wasio secondary. Koro kaduogo to woini oyudore gi nyako moro mabe koro apano chako chacho wange matin. Koro maybe ambe koro nasejo ngina wayo jogore gi lak. Koro interest no rumo to kaeto ne wawere. Koro no riemba. Wakete kamano no riemba. Koro ko riemba tayudo ka onge kata gimoro. Nyithi kawo nyithindi wadwa ng'e wapuonjo mine ka wuoyi. Okay. Ne okanyal kawo nyithindo nikech no dira oko ene manotiyo an na onge tich. An housewife. Mane momiyo anyiso mine kawuono ni kata jaodi chamo mana $1,70,000. Yes. Ing'ama dhako nyaka ibede go kapu ni moro matin moting'o silingi moro. Makata kopo ni dichuog ni oidho ndege ma ndege oko land ndege o disappear tinyalo yudo kamichako go. Mag gik manopuonja kano nyisa wuon parwa machon nonyisa weche adek chieng' manoriemba nokona ni Esther in what do you have in gango
mokwongo kisomo matene ya certificate ma form 4 ngino kinya kwa go school. Koro gik moko adek mano ng'isa ma jiwa nyaka sani. Wacho gi kizungu. You are useless, hopeless with no future. Okay. An tasomo, an accountant. An gi CPA. Ito in gango. Certificate mar form 4. Mano wiya no wilgo. Ito in gango no donjo na matut. Giume no kengi certificate mar form 4. Ito in gango matieni ya. Ot madake ni ene mochu. Okay. Chiemo machamo ene monye. Nyithindo man godo gi ene mori. Nyaka ka achiel gi an. Koro kano penja ni in gango. Mane momiyo an Akoth nyaka sani. Okadage od dichuo dake dalana. An gi dalana. Koro gik moko adek go are the things which have been pushing me. Nakao gi positive kendo bok gi rama nikech nigi puonja bedo ng'ama an. Kana dhi oko eliare kucho gima dadi nyiso mine maringo we chuogi ni Akothee is single. Adwa koni mama ni oko kaka ina single mother joma dwa bayo kodi gin joma manigi mondgi e udi. Amina. Oko dwa kawi. Odwa tiyo kodi gibro nyoni milokri jwala kamoteri wote nade onge. Kijende ya wuoyi mane awe ni mbese na mane nyalo sera nene no kagima nyithinda adek gi ginangowa abaden nikech remember what do you have again I have children ka inugo nyingithino matini ma hospital ma dining hall ma midekre and so many things. The moment you mention a child you mention a whole community kamotingo sikul hospital od chiemo donge. Koro kana neno ka gini ok dhi to ochuna ma kane poka kao nyithindo to koriemba tado adhi Mombasa kumo wado ne tie. To nikech ne okasomo matini ya aongo task manya ngono form 4 kinya manyo tich do. Na decide become a taxi driver. Kecho wadwa ne tiyo gi tourist in Mombasa. Koro na adonje school mar riembo. Nadwa bedo ga iluongo nango hair hostess. Mudamba wache fasten your seat belt gig madhe kamago. To naonge pesa mamoda dhi godo ginene school course moda som bedo kech na nyako majaber poda jaber na nyako modongo marabora majaber but those days napani nyiri manigi behind kama nyiri mabeyo makwar kada dire mokatemo ujura mo that is koro tinde kabedo pinta I realize ni I lost myself. I lost my self-esteem. I lost control over myself. I allowed people control me. Mano menapanu nyiri malande majobeyo nyiri motingo agulu chiene majobeyo. So I hated myself. Okay. Koro in that hate emomiyo na wicho Ramogi nikech I wanted that acceptance. I'd lost myself. Koro kadhi Mombasa to wado maduong mlongo no Tieno and Chief Sani. I have so much love for him. Kade ongo Tieno marwa to kata mwandu miwacho na Akothee ni go na kata yengo. To okapanda yudo gimoro nikech norwaka e ode maene gija ode mochako puonja tich mar safaris. Ma the first time maromo gi mzungu mokwongo mokona ni da taxi driver nisiniye. To kana ada di safari. Dangi lost na package. Tako ni danga lost. Nyana nyako makiluonga ta yie. Tago chena wada koni mzungu moro na tere bank ka todwa di safari. To wado timona quotation. To kurani nyise kama. Okay. To mzungu ni golo pesa to miyowa. To watere safari. Then I developed interest in this business and that is the birth of Akothee Safaris. Bas. Manage kar kanyo no endo matinde ni ino wuon ni accept gima notimore. Yes. Ma gima dwani mondo wapuonj nyithindo manyiro kudamene. Yie ni ma notimore. Osetimore tichok wich kuode nite. Nyithindo adek mando penjo ni what do you have? Tiyudo ni magi children. Children man go. Gima kora dwa ng'eyo. Ma kore wuodhi mar business. Yeah. Akothee kisechako gi kama nikech abiro kora dwa donje ngima ni mar business koro kapok wadhi e mamoro. Business mari makoro kakichung. How did you start? Koro kichako kama odhi nango. Makori bedo mang'ama koro nitiere gi Akothee Safaris mage to bibro tero nikech time from there ang'o kendo ma Akothee nitiere go gin businesses mage ma intiere god. Kauno wadwa ng'e Akothee makana ka kori keko to wakeko kwa ng'e ni lens nitiere ni lens. Mano nakunga chako as a taxi driver. Ma ne an gi welo mang'eny na nyako monyolre majaber to ne okang'eyo. I did not know I was pretty. Koro most wazunge ne penjo to minyako majaber ni ang'o momiyo riembo taxi ineno. To kana duga kao nyithinda won nyithinda no dhi owe nyithinda ne min gi awendo. Kae to no yudo nyako moro mano jaode mane gichako godo dak. Koro kadhi na ng'ama jamiel na miel ne Musa Juma kapokotho kata Tony omondi Tony miel ne ahinya koro kwa dhi miel Malindi
to kawa miele wiye kacha cha to nitire chuo moko ma janyieo na jo miel ka kong ngene jo miel jo maneno jo insta kidogo kanyo tip moro kanyo ni kidogo to no kamadh kongo an kongo mimadho ja chako mana use be an kamadh chako mana bilo gini nyoro ka nikech koro star moro donjo na siling adek moro an go manyieo go konga moro to gima no mona madho kongo diere go en ni nikech aluoro ngato kaw advantage of me. I was focused. Nyithinda ne lich na manadwa na I had a vision of who I wanted to be. An kongo kana bilo to chal na mana par manganet, chal na mana acid. Na madho fanta. Kata kipenjo jok moti oro Mombasa ginyisi ni madho kayo tinde gin na katingo glass of wine to gi wuoro. Koro kadhi Malindi to ne wamiel no modi to ni perform. To wasunge moko ne na kamiel tapani chonge na maboyo gi ema no nyongo gi giborni no maybe giborna no koro ato nakia my beauty just the day mana chio ma yudo na jaber maboyo Kenya ok ninde poki chaki doke rach macholcha emo chonge na go nyaka wegi I wish you met me earlier no earlier ineno aliana ineno aliana ineno pesa sabuno mer mosho moja pesa sutru koro ka giluonga mona dia perform negi Netherlands ka chopo Netherlands to ka semiel chieng birthday to miya siling 100 gimiya otese moko kanyo mapok na neno koro tese gi kaduga loko gi Kenya ka to gigol na siling 100 to nitie osipina moko modak Gashie mana ng'eyo chon no uso matoka ne KET 516F imako nyaka kawuono awuok ma dia nyiewo matoka ni Nissan Sunny B14 516F. That was my first car. Kaita oro wadwa odhi okwalo na nyithinda noyudo nyithinda katugo jiudendi to odhi okwalo na nyithindo to keto na bus to kelo na riembo nyaka Mombasa ma dhi apango ot moro gi balance na manodong na chulo 250 kora dong gi 50 adhi apango ot mara 15 ambe an jaluo na dala ma jiomeo nyaka chake gi kamoro koro ka mos kamano adhi yao restaurant mara ilungu the Stomp 196 Shanzu Kacha ma aneman jatedo to aneman waiter to waitress to aneman entertainer ma kata mana kipenjo manamba te ma Shanzu kanyo gibro ng'eyo tena ne ging'eyo na tedo rech gi kuon koro chieng' moro kawuok adhi na loso nyaka business cards ne an go to adhi kama ji miele kora miyo ji business cards mara I think it's the spirit of manifestation now winjo ka angi teko moro ma ok ang'e kuma ne aye to make it I really wanted to make it on my own nikech kana ang'iyo nyithinda gi to yeno benati yo kapar ni jaoda pod broti manade biro luonga lakini no kachung beno kadok dala wan ki dala watu kora ingo ingene na dala wakan ng'atadi an mon ma dok dala gi nyithinda ni ngena wuoro gi nikech kan ng'atadi koro an gi ji adi an gi do kadi osiptenda di sikunde di dangarom dala wadi mondo wete na oya oluonga no dioduogo no nyaka chokra makana jonyuol nane kia kuma antie koro I collected myself to chieng' mana chiwo cards ga tema rome gi par manganet nane wuon nyathina marang'we naluonga ni par manganet tikech ng'ano sedanga dhako wadwa ng'ano osedango chunya ni makatong ni tiere kama onyalo kete mondo yue sani to koro wayue nikech nyathina jaigni 14 but for the past 14 years aseluokora go thinyo aseyuak asenindo maonge chiemo nikech mokwongo I fell in love kae to kara lao ng'ama onge mane gima osechando mon mang'eny iyudo ka ng'ama dhako yuaka to kipenji gimo yuago be ok onyal nyisi kare ng'ato chama ng'owa ng'ato chamo chunye chieng' mana chiew omabodiero no ok yuda tino dongo neno me TV ka koro jinenane agadi gi kanyo madam boss wadhi e break ka waduogo tabro miyo luongo ni nyaminwa miluongo ni Lindra Mogi Nyanyakach be thuolo mondo dirni ari adek yes mondo wang'ine jopiny be to wachango nikech nitie joma dwa mi congratulations nitie joma bere dwa chambu ai kaune no odiochiengi iwacho ni akode ni hot seat nyakora Moga jwangu bed kete kanyo e dari adek auchiel nono mane namba mar ote machuok waduogo bang' nyire machuok. Baby, sideko wapi? Sitima imepanda, usuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndi stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook Ote to Deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people.
Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi elongo ni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mara Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa. Pinjari penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno mana Ramogi TV. Kik bai. Halibiwa mahidi ile ilikuwa imepandwa. Hawakuwa wamepewa na serikali hiyo begu. Walikuwa wamejinunulia viazi. Mashine nyanya koromoga juang kidieny marariyo kendo kidieny mogik mar mbak ndalo ka bende kawuono ni wantie koda sibuor madhako iluongo kanyo ne Akothee ta neno ka thoth nyi koromoga juang penjo kanyo ni koro president of single mothers to koro owene nga nikech pare no se resign don koro se wukai Paka mtu benden poch gi pak ni Akothee awinjo kanyo endo sigande to beto maka matina manyiso ni kaka ngama miyo nyaki bede ngama nigi chuny motegno to ka diponi okendi gi dichuo manigi pesa machalo chwarni to bende kata gi silinge madhi abiche ofuko maini woni nyalo pakrigo ni an kaka nyathi jungu ambe an mana gi mara aneno ka endi adonje ote kumotingo kanye ndo ilongo ni Irene Ashley watoni nyathi nyaka poch gi pak ne Akothee to pe na Akothee ni bange kane jaode oseriembe no kaunda ladi to heal to ere kaka eno wuon sama koro no wuok kacha ne mochako hala how was she doing the balancing between ohala to koda rito nyithinde asa kaneno ka indike vino chieng bocho ni nyathi nyakach poch gi pak ne Akothee she's a definition of a strong woman Akothee no ang'eyo maber ahinya lelo otoni lelo molelo but odhi mbele ka indika bende wacho ni kuom gima hero goda Akothee eni opuonjo nyithinde te to piny na Akothee ni how does the relationship between the kids to gi the lover chalo mane gima kona neno ka thoth ni kora gwajo pinyo ka indi to mogik aneno ka indi Gilbert Opio be wacho ni nyathi nyakach mosna Akothee the boss lady gi badi to ngisa kanya ni piny na Akothee eno wuon kaka achiel kuom joma mine monyalo e pinyo ma Kenya kaendi gigigo duto tema osekadhe ere kaka eno wuon osechung tir mondo konye mine mamoko maseche moko osebet ka kadhe matek ka achiel koda nyithindo mondo gibede joma lich e mbele kaendi kata mana ndalo mabiro mbele ka Erokamano Lina an be an gi otemo komo gikoni Freddy Makotieno wacho ni entie gwenge mag Kulumoyo Tingare wacho ni #Simba Nyiri agombo ng'eyo kama onyuole sombe familia ne to kod lek mare manyime apani moko be oselieko no kacha koro so lek mare manyime obro nyisowa kaka twak dhi mbele Collins Onyango nyakorobolo kantie Migadini Mombasa Akothee wa mbali sana gingima mano iluongo ni resilience Nyasaye omed gwedhe ahinya Nyabondo wacho ni asedonjo mosna Akothee ong'isa mana kakirito hera bas mogi kantie gi
ote mar ng'ane chande Dave Rizzi Obongo antiere chenro kaka pile kendo oneno mbak ndalo yo makare kabisa omor gi sigand Akothee. Mago gik ma ji wacho kogacha. Antie gi penyo mabede dahero chwalo ne the boss lady Akothee. Yudo ni industry ni ndi mar wer kaka koro seng'e maber kaka ng'ano monyalo celebrity. Ere kaka otimo balancing mar celebrity nikech nitie jok moko ma gin giwegi gin gichunge bayo kite. Kendo nya bayo ni kidi sawa sawa. To nitie moko ma gin koro gidwa kunyo familia ni sama koro ikao familia mamar nyithindi ikao tikete limelight. Nitie moko ma koro gin gidwa kedo gi nyithindi. In kaka Akothee Sibur madhako. Ere kaka ini won ikedo kod gik machalo kama indi kaka celebrity. To kopogre gi mano bende love life ka. Onge ng'ama nowacho ni ng'ama miyo mani gi nyithindo ok nya hero. To mondi yud dichuo manyalo heri gi nyithindo bede bet tek. Akothee ere kaka ma indi timre ni nikech dichuo kiyudo to yudo kata ka indi nyithindo 4 to bong'isi ni odwa kawi gi sofa set. Awinjo kanyo ndo kiwacho ni ini won to jogi ema bire dalani. Yino kidhi e dalagi. Ere kaka idil kod jogi nikech chuo bende tingi ok yot. Samo kendo ng'isi ni nyathi in fact atimo ni favor. Akawi gi sofa set. Ang'o midhi kelo mana ka ng'isi ni what do you have nindi. Madam Boss iwinjo penjo mo wacho go iwinjo gi kaka jo neno wacho mano then iwinjo penjo mabende Lino chwalo ni mano inyalo nge kachela ria deka pok waendelea kochakore wachak dwoko ng'amo penjo ni kanya ana nyasa kwa kadera anya josiko keyo tinga mapuro makata onge petrol anyako mosomo kendo sani asetimo degree mara Mount Kenya University and I will be graduating in August. Number 2, the title President of Single Mothers, okay, na title. It is a journey of a single mother taking care of her own children without the privilege of the other partner. It is not a title. It is not a position. Yes. It is a journey of a single mother successfully taking care of her children without the privilege of another of the other partner. Omiokomno is non-political, non-apologetical, it cannot be inherited. Therefore, I am still the president of single mothers now and the years coming. Yes. Again, even if I die today, my story will still remain to motivate those who would think of losing hope along the way. I have given hope to the hopeless. I speak to the speechless. I motivate, inspire, uplift. I share my story. Mondo mama mobedo pin kuchocho. Ongeni kareka kode no akamanen useless, hopeless with no future to the presence of single mothers. I can also make it. So it is a seat that can never be inherited. Angeyo ni chigombe ni kijipara. It has a lot of responsibility. Gikawe eyomane. Akothee is still there. Yes. President of single qualities mar beda single mother. Number 1, ibende no nyuoli go kelo moriembi gi nyithinda dek. Ibe ni we sikule form 2. Bise nyuol gi wasunge mopogore porogo moriembi loka mi nindo ok chuodho. Mi duogi pimo nwa. Koso ni pimo no maka dak maber idhi maber makata opiele dhogi to ok iwachna. Be ise puonjo nyithindi motiko skul masomo kaka nyithi Akothee koro somo. Sama wuoyo kod ni adak e od nyara. To kendo odno bi miya rules. Kiki chieme kom kia neno kane oketi nyono ne kinyo kata nyoro na kono gimani ya wasa na onge makeup kikugoya picha nyiche ko nyoma pona no majaber we uru mone mate. So I would like to tell the women that if you read clearly what I mean by the presence of single mothers is I never bothered no ka you aragi jaduongcha gimada nyiso joma mine ng'ama dichuo onge okoting ich dwecho chiko onge kamise winjo ni ng'ato tho e theater ni to chuore boyo ko gore piny min gi nyalo yim kotimono in fact chuore sero nyamin gi man kanyo iwinja iki kawuono to ng'ato ni gi ng'at monene i joma iki mibedo wana mor nyaka chieng wana mor ko in pressure ter yelo iwe ng'ani gi gigene ka ginyamerue modonjo go ot machielo cha gima temo nyiso joma mon ya teko mana choko I grew up in rejection koro rejection ni
nomiya teko mana fwenyo ni kare I only have Esther Akothee okata kokeyo Esther Akothee you got to do what it takes to get you to where you want to be for that matter nagolo wach mana nyar jamoko ngenji ne penjo niya to mama magini mana japuonj ni to wuon gi diyo ang'o minyako no dhi sandore na dhi sandore nikech na miel malosuna na yidho fence malongra kocha kalao akia na lao chuo okay I got married as a virgin na lao thum sani kata thum no betino katimna nade okadhi madam bosa ngadi gi kanyo nikech tie penje madago penje time aneno kama ya wanga donge dakika par wantiere gi gimiluongo ni girl child stroke women empowerment taneno ka isebedo ga embele laini kacha chande ka ikedo matek kabisa ne nyithindo manyiri kachiel kod joma mine inyalo nge kono matut gigo mitimo mariwore gi mine kachiel kod nyithindo manyiri to binya nyiswa gimo mitimo ma dibed ni gik mikale gieki cause you just have a passion nikech inbe aneno ka nyithindi manyese gwedhigo mokwongo gini nyiri inya nyiswa gimo miyo you're so passionate about women tango mitimo moko saboro wakia kech ngeni be moma be wacho ni saboro kitimo gi lweti makoni koni kiking'i nyaka walande erokamano tinde wala kore gweno toka tong tigo uwi wanopogore gi dhiang manyuolo ng'at dhiang mawuotho to linga go mani me to ling gimo nyaka keke nikech you also want people to come gimo mialando ga gik matimo ok ni mondo jione kaka timo asetimo madongo asepuonjo nyithindo mokalo 100 dhano riembo matokni Nairobi ka Kisumu gi Nyinga to mago gik mane okalando nikech ne pok abedo celebrity dierego nanyuolo ranga ma jachiwo and you can only give love if you have love emomiyo love follows me. Adwa wachoni, I'm the CEO and the founder of Akothee, which is the #1 marketing agency. And I'm jahono, auso. Koro kino brand Akothee no companies madongo dongo usa pesa, gine chula pesa madongo dongo mondo aland negi gik moko. Therefore, I also have the marketing agency, Marlando gik moko ne kampuni. Ane CEO mara Akothee Foundation. Akothee Foundation na chako kana di trukana, although nasebedo kati mo charity work off cameras. Aero mondo nyithindo dio som, nikech kadi ne okasomo, adieri chako from nowhere adobedo matek kata tiko university adobedo matek to diere mana aero the club na spend kata gimoro 50-60,000 otinadi ana swipe mana card ka semer ngina ngaja chiwo to nan gi ji mang'eny madha ka chiwo gokinyi tayudo ka assess swipe 150 to ng'ato to kwaya single for paga dek paia kora goni paia 13,000 times 3 mano pesa di gimora luf prabich to nyathi moro sesomo koro kana yudo nan go siepe manono maga ole osiepe mag kongo bagocho na mna kocho po Friday mede nyew ne gi kongo na we gigo mai I realize ni we atime gimoro manyalo loso community mara kaselos achaka loso jomoko mane batha kora Akothee Foundation nigi pillars abich antiere gi feeding program in Turkana kama apidhe mon gi chuo gi nyithindo families of 300 mar living with HIV and AIDS o gimuonyo yath nikech giwacho ni ka gimuonyo yath to ng'ado bondegi adiri yath ARV cha ato poka muonye gino poko yuda koyuda tabiro chako muonye poka wacho no poka wacho na semuonye but kaka giwacho ni ong'ado bondich koro gimano gitamore chiemo koro afadhali girit to koro I have a feeding program down in Turkana we try to feed them every 3 months kanyo nyako chano wacho korka jokidi na holt mano matin nikech nyiri moko ma joluo no obiro madwa piem ga Akothee ni institution Akothee ngama puodhi mogwedhi ma Nyasaye no gwedho okinya piem go koro na holt matin basa na chaka pick up nikech ngama dhako be ngama dhano iyanyalo wang katimo gimoro gi chunya to ngato dwani mondo o interfere koro na wene gi thuolo mondo gitim ngama se Turkana nyaka kauno timro nade onge koro wadok Turkana Akothee Foundation also nigi bursary fund apuonjo nyithindo sani an gi nyithindo wira koko an gi nyithindo Nyaboanse an gi nyathi moro chatero Bishop Kiangoa nyingno bor an gi nyithindo Kanyasrega mago nyithindo moko anyuolo moko akira jonyuolgi manie secondary kora Akothee Foundation bursary Akothee Foundation bursary fund ang'iyo mar tero nyithinda par iga ka iga e school lakini sani to konya kancha ter makaka aonge donors Akothee Foundation atiyo gi pesa na mana maybe kadhia auso brand nani takono company ni kar chula pesa no to kare koro ket pesa ne foundation natima ngowa apuonjo go nyithindo kitana gi pesa moroma koro kendo luo ahinya mosebedo ka go foundation ni kagi paro ni yora mar loso pesa ana chaka nyisgi kendo ni Akothee Foundation has no donors donor and an Esther Akothee kokeyo Akothee we mana ke kanyo wadwa ni mag jig mawuego dhano to bro wuoyo timo maber timo marach pod giwuoyo koro we giwuo erokamano kuom misebedo kitimo mano nyiso ni in adiri miyo monyalo gima koro da bed penji Akothee
adwa ni wagerre kaka joma mine dire moko chien kaendi iluongo wantiere gi gimoro ni paro madangni stress and depression. Dire moko yo nasty depression. Adwa riwo gi ariyo mondo wach gima na machuok nikech pod nitie pinyo moko to kadwa no ng'adwa. Ere kaka ni wuok depression mane dhi through. To maybe nyanyiso ni ang'o mane chandi. Chien ka baneno kech weche mine. Wantiere gi mine ma yudo ka samoro itemo gamo remo to wuok. Mano gima osebedo ni. It's something that really nyalo keto miyo piny. Ya kaka sani indi makoro in Mrs. Omosh, I'm very sure you delighted again to be a mother. Yes, but nikech maybe mose timore ni chien, fear moro nyalo bedo, or are you strong for it? Tisebedo kikedo kuom gik machalo kamagi nango. Mondo mi godo miyo moro mantiere ot, mijingo masa moro iye oselwar kaka mari mose timore, masa moro depression osekao, dichuo oseriembo, oseyany. Yes. Depression en gima duong' sani molo kata mana ayaki gi cancer. Obiro kikia nikech onyalo biro through environment ma intie, family, jok mi interact go, ka poki collect who you are. Na succumb to depression for almost 6 months. To no kangeni depression. Ka digo thum Kisumu na lware stage to yudo ka hospital. Na winjo ka all anana ngamo all to sistema ka adana yuagi to gomi ayuak botimro nade onge. Koro tera hospital almost 3 times ma ongi obwongo na no ket na dakteche auchiel. Ma biro ngiyo heart na cause amoro kaka ngama dako be nyalo be relationship ma is draining you to ikia nikech ojo mamon watemo itemo loso mondo kik ji nyieri itemo loso mondo kik ng'at onge gima chalo kamano ngama dwa nyiero onyier manyaka lake magulo timro nade onen ka gimoro ok dhi tingado kata obed na family mostly women suffer from depression out of acceptance. Idwani mondo you accept you. Idwani mondo you eri for who you are. And then people choose to jiyero mondo ok gidwa ng'e gima in. Kata ing'ama chunye ler, kata ing'ama longo, kaka an gima ne rama enni. With what I've done for people, what I've done for my family, what I've done, ang'o momiyo ji ok nyal just hera for who I am. Nyaka na yudora hospital, ka I work for nothing. To gima odwani mondo obwa watch next time kwa romo. And the